sani kapod wan mana lipode machalo kamano. Kaluwore kod lipode migawo mar thieth kuom nyithindo ma 1,000 ma inyuolo e pacho ka, nyithindo 21 mantiere e bwo higni 5 wito ngimagi. Kwani atamalo maduong' mar nyithindo ma wito ngimagi gin mago ma onyuol ka kindegi mar nyuol podi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ne ogoyo mbaka kod miyo ma osenyuolo nyithindo 2 kapok ndalogi ochopo, kendo temo fwenyo midhiero mabetie e rito nyithindogi kindeni ma piny ngima dhi odiechieng' nyuolo nyithindo ma pok oromo. E otanda e kar thieth moyiedhi, jochiw thieth temo konyo ngima moko kuom nyithindo mane onyuol ka kindegi pok oromo, ka moko kuomgi ikonyo gamo muya kod masin makende ma onywando dundu makonyogi yweyo e yo makare. Ma e chal mar moko kuom kuonde thieth madongo pacho ka, kaka yo mar konyo reso ngima nyithindogi ma onyuol ka kindegi pok oromo. E fwenyo malong'o sigand nyithindogi, abilo wach kod Cecilia Juma ma en miyo ma oseyudo nyodo diriyo kendo nyuolo nyithindo ka ndalogi podi. Nayudo ich ka an gi yo mar geng'o ich miluongo ni coil gi dho ngere. Koro ne gitemo ka ginyagole e dweche mokwongo go, nikech ne giwacho ni at least ndalogo pod ne en safe, lakini kane gitemo gole nok ginyalo gole. Ich nochopo dweche 7, nan gi wige 32. Nyathini chieng' mane biro noyudo ka ananindo. Koro ka daktari oseng'iya mowacho ni nyathi osechopo, okona mana na adhir nyathi owuogi. Ka asebiro to nyathi owuok to piyo piyo giketo ne oxygen. E ng'eyo mare, ne oparo ni ok ne onyal gamo remo kendo yudo nyathi ka kinde ne podi e tielo mar 2. Kata kamano, ne ochako gamo remo e tielo machielo ka en kod kit komo nyuol matiyo gi rageng' nyodo ma otisi ni coil. Koro by the time mana realize ni an gi ich, nokalo chiegni dweche 3. Koro kadhi osiptal, e wiya nang'e ni ok anyamako ich gi coil mar 7. Koro nakono daktari, ok apar ka an gi ich. To insist, okona ni kwang'iyo remo to ok wane shida moro amora, lakini kwang'iyo korka ich kae to chal ni wan gi wendo. Ma opogore kod nyathi mokwongo mane onyuolo kod jumbe 32 ka nigi kilo 2, nyathi mar 2 ne onyuolo kod jumbe 30 ka nigi kilo 1.5 bang' pi marito nyathi e ich tore kendo pukore te ka kinde mar nyuol pok oromo. Ka beta e kom, ta chako winjo ka gima remo wuok. Ka dhi ng'iyo ta yudo ni ok en remo. Ka bet matin kaduoga nindo matin, ta winjo pi mang'eny kopong' e denda. Aneno mana ka lawa ng'ich. Ka dhi e cho ta yudo ka kare pi nose tore. Ka otera emergency, to ng'ama ne timo ultrasound wacho ni pig cha osepukre te. Koro gionge otherwise, chuna ni nyaka gigol nyathi nikech ka giwe nyathi e iye kanyo to dhi yudo infection. Kaluwore kod sigand Cecilia, ne ochuna mondo ago mbaka kod laktar Josephine Ojigo, ma en laktar mar nyithindo e fwenyo matut gigo manyalo miyo konyore ka ndalone mar nyuolo nyathi podi. Olerona ni moko kuom gigo manyalo miyo yudo nyathi chon ka kinde mar nyuol podi. Od kama nyathi nitiere noendo kobet marach nyalo chako miyo mama chwir remo chon. Or kapo ni opogore, ing'eni biero nego bed omuonorega e od kama nyathi nitiere. Koro kapo ni ochako opogore chon, mama nyalo chwero remo, gima waluongo ni antepartum hemorrhage, ma nyathino endo nyuol chon kapok ndalone ochopo. Mama madho ndawa, madho kong'o, oriedhe mamoko giendi, then mama noendo yotne mondo onyuol nyathi mapok ndalone ochopo. Nyithindo manyuol kapok ochopo higni 17, or ka hik mama ni malo kokalo higni 35 kadhi malo, yotgi mondo ginyuol nyithindo kapok ndalogi ochopo. To en ang'o madwarore e neno ni ng'ama miyo ok okonyore ka ndalone podi? Owinjore mondo mama ka nigi ich to bed ni osedhi e klinik diboro. Ok onego bed no madho ndawa, ok onego bed no madho kong'o, kata mana mathin. Onge kong'o ma safe mwawacho ni nyalo bilo, kata glass achiel mwawacho gacha. Ok onego bed ni en stressed. Jack Ayeko ma en jaod Cecilia kendo wuon nyithindo mane onyuol ka ndalogi pok oromo, pimonwa pek mabedoe kod ting' mar joma chuo e konyo ngima miyo kod nyathi ma onyuol ka kindene podi. Seche moko ne bedo matek
ma min ot wiye biro mawach yani en gi stress mang'eny makoro ka ok in ng'ama patient to imbi nyalo ni to obedi koro natemo hoye atemo encourage a handle kama nyalo kaka nyathi ating'e seche moko tieno thuru onge nindo ng'ama dichwo koro nyaka donje line no oyudo kaka koro yudo pesa mondo cover that gap mantie. E odiochieng'ni ma piny mangima dhialo odiochieng' nyithindo monyuol ka ndalogi podi, familia mar Ayieko goyo erokamano maduong' ne jogo duto ma osebet e ngimagi e kinde mar rito nyithindogi, kama duong' to gikwayo sirikal mondo odonjre kendo chiw kony madwarore e ngima nyithindogi mondo ting' margi obed mayot. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cynthia kuom lipodno.